winjo wendno bang' Zilo, in Wan gi ote machuok ka Ezekiel mar Uyoma wacho ni agwedhora mathoth kuom injili erokamano Bishop Sika be nikodwa ogoyo erokamano ogwedhore ahinya Odira Steven Kopanga en bende owacho ni Nyasaye omed bedo kodwa Nyasaye obed bedo kodi erokamano iluonga ni Selin Selin wacho ni walemne jachien odagi ni ok noyud mor e keny mare kendo odok dala koro walemne. Ma wacho ni ma wan gi wuod Asembo ka konyuru gi moro juogi chande wakonye gi lemo juogi chande odwa ni walemne kanyo Quinta okwayo ni walemne owacho ni agombo bedo gi nyathi nikech nyithinda tho katindo samoro tho e iya pasta mondo olemna wadhi lemo ni Emily wadhi lemo ni Quinta Millicent kuwuok Nakuru owacho ni okwayo ni Nyasaye opudhne hawi marach opudhne hawi marach e kit ngima onge gima dhi maber onge mor ni ma wacho ni okwayo jatich Nyasaye olamna mor mondo obede ng'ama nigi nying kind oganda Monica Monica wadhi lemo ni okinyi ma jaber ni e injili kalo ka wan gi Christine wacho ni an gi chuny malit wadhi lemo ni ma Agre kowuok Mumias wadhi lemo ni wan gi kendo wan gi Pauline Pauline be wacho ni walemne okinyi ma ni in kanye akia ni in chal nade in kuma chal ni ang'o madhi nyime e ngimani kopo ni idwa ni walemni magi e seche miornwa ote machuok e 2 3 6 0 0 mondo inyiswa niya nyar mwalimu Jilo pasta jadolo lemnauru nitiere gimoro machando chunya nitiere gimoro momaya kwe mane gima walamone okinyi wan gi Reverend Alice osebedo kotayowa osemiyowa chiemo mondo wamiye thuolo ni mondo olem kodwa haleluya Amen. Reverend Amen. machiegni ahinya Amen. Erokamano. Wabiro lamo kod oganda duto ma nying-gi osedonjo. Wan kod nyara kata wuoda en ok ofulo nyinge en gi nyathi matuo. Kendo wan kod Monique Maureen, wan kod Stacy, Monica. Ng'at machielo ni osiptal ok ondiko nyinge Alice. Monica machielo, ng'at machielo ok ondiko nyinge en kod rem mar ich kod lek maricho. Wan kod Osimba Agre, Evans, Collins, Kennedy, Ken, Pauline kod Violet. Wadhi lamo Nyasaye kuom chandruok duto ma un go. Amen. Kendo onge gima nodong' e musalaba got Kalvari. E Kalvari ema ne Yesu kawe gik moko duto kosembo jaloch gi tekone duto. Kendo nosembe ang'enga e kind ji ka imaye. Kawuono teko e sama walose ni gik moko duto machandi oserumo chuth kuom yie. Amen. Kendo wadhi lamo. Amen. Wuoro maler Nyasaye man koda teko kaachiel kod nyalo. Wan e nyimi sani e Jumapil mar okinyi ni ka wan kodi jaduong' mar polo. In wuoro maler mong'eyo joge duto e tung' piny ka tung' piny. Erokamano wuoro man gi teko, erokamano kuom lochni. Erokamano kuom gigi duto Jehova Nyasachwa misegolo e polo miketo e piny. Miwacho ni kawuono wadhi ketho loch ka loch mar Satan kendo wamuko ohinga ma jachien osebedo kawuothogo e lak ogandani. Oganda mosebedo ka tuo, oganda mosebedo kod gik mopogore opogore e ngimagi, oganda mosebedo kod ywagruok, yaye Nyasachwa. Donge nyathi to in emichiwo? Donge kwe in emikelo? Donge chang in emikelo? Onge ng'at maler moloyi, in e daktari mar daktache. Be in ajoga mar ajoge? Singruok maduong' mar ngima. Nibiro kod loch kendo ne iwacho Yesu ni ngima kendo en ngima moromo chuth. Mi oganda ni kwe Nyasaye kamoro amora ma gintie. Mi oganda ni kwe kamoro amora ma gintie. Mi oganda ni kwe wuoro nikech iwuon kwe. Niwacho ni kwe ni kende miwenwa. Kendo kwe ni no en kwe ma dhano ok nyal miyo ng'ato. Kwe ni no wuon kwe ochopi e piny Kenya mangima. Imiwa kwe e kinde machal kama. Ok wanyal kendwa Nyasachwa. To in Jehova mar polo, kilor kod tekoni gi Roho mari maler, to kwe betie telo. In ema iyiero jatelo wuora. Miwa jatelo mowuok iri e polo malo Nyasachwa. Ma tekoni Jehova Nyasaye mochiwo. Ng'wono kod hera obed mari Jehova. Alami Nyasach singruok nikech in ema ber. Miye jogi Nyasachwa kwe. E tung' piny ka tung' piny, kelie kwe. Mondo nyingi mar Jehova oyud duong'. To moloyo, mi chunywa mondo oduog kuomi. Ka wagoni erokamano okinyi kod okinyi. Nikech iwacho ni in Nyasaye eminyieno chunywa pile ka pile. Yie mondo ibed kodwa. Aluongo Roho Maler mar Jehova mondo osiki e ngima ng'ato ka ng'ato, mondo obedi e dala ng'ato ka ng'ato, mondo ng'ato ka ng'ato obed kod kwe, mondo kweni olandi e piny ngima, to nyingi mar Jehova yudo duong' kuom yie. E hapi wuod Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Amen. Nyasaye erokamano. Ang'e ni Nyasaye osetimo. Osetimoni. Kata pok owach nyingi koso seche moko nigombo oro ote machuok, nigombo oro ote machuok to ok odonjo, otami. Ng'e niya, bed gi geno ni Nyasaye winjo kendo Nyasaye okinyi ma jaber. Amen. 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 Nyasaye osetimo. Hallelujah. Tilo Nyasaye osetimo. Ang' madang' wawach. Amen. Yie te Eh. ni Nyasaye osetimo. Amen. Aneno ka ote thoth ahinya mag kata joma mine ma bende gombo nyithindo. Nyasaye osetimo. Hallelujah. Nyasaye osetimo. Ehe. Wadwa ni walos kod jatich Nyasaye mana machuok. To nitie jogo ma bende wacho ni jilo kik wiwa wil kodgi gintiere e chenro kae. Reverend Nicodemus Ojunga kantiere gwenge ma Kisumo. Hallelujah. Owacho ni kawuono entiere Kisumo Osiri Amen. kendo entiere kodwa e chenro kae. Nitiere kae iluongo ni Shem Otieno kata Otia Kasese kantie Nairobi Obama Estate bende wacho ni en kodwa e chenro ni mar Injili Kalo. Jatich Nyasaye machiegni kendo erokamano ahinya kuom miyowa chiemb chuny kendo lamo kodwa machiegni e studio mar Ramogi. Dong' koro gi kae ema koro inyalo leronwa mana matut thuru cha maber kokit mo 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 afa ni jilo nya neno na gi wang'e koro mana machuok gi kanisa mari kamileme kamoyudore services ma untiere godo bende inyalo nyisowa kata gi jodolo ma bende nitiere kacha. Amen. Erokamano. Mana kaka asewacho ni an Alice Atieno Okudo, an anyar Asembo Kokidi Maruma. Anyar Kokit mo anyar Konjule. Chunya to hero Yesu. Amen. Aleme mar ECCA Hera mar Adier kendo an Bondo. An chi Iro Muhola Koluoch Wuon Golo kod Roda Nyarugony. E dalano an chi Opondo Dodge ma Koluoch. Mano e osiepa. Amen. Ahero thiring'inyi. Amen. Oh, e kanisa maleme otelna kod Bishop, Archbishop mara Willington Agutu Makodol, mano nyathi Alego. Iluwe kod assistant mare miluongo ni Eli Owino Makakuro ma chuor Nyawasi, mano ni Nairobi ka. Amen. Amen. Amor ni onge gima opogore gi gima watimo kani. Walamo Nyasaye achiel manigi teko kaachiel kod nyalo, Nyasaye ma jachang, Nyasaye ma jarit, Nyasaye ma waro joge. Amen. Wan achiel kuom wachni, ok aneno pogruok moro. Amen. Omiyo agone Nyasaye erokamano ma kawuono orwaka mondo mi adonji e dala mar Ramogi. Pok abire ma e birona mokwongo. Amen. Agone Ruoth erokamano. Hallelujah. Nyasaye mondo ogwedhu duto. Amen. Kendo kata ka nawuok, Bishop mara ong'e biro birona ka. Amen. Bishop mara ma an go Bondo iluongo ni Dr. Julius Sako ma nyathi loka. Amen. Ong'eyo ni an ka. Amen. Owacho ni kachopo to oganda duto mayudo ka Ruma koro un kani mondo amiu mos. Amen. Warwako. Warwako. Dalawa mar Ruma an e kanisa mar AIC. Pastor mara gi jokwath duto ong'eyo ni antiere ka. Hallelujah. Kendo Odhiambo wuod Arama Dua ong'eyo ni antiere ka. Owacho ni kachopo Nyaruma tamak lweti kuom ng'wono mar Nyasaye. Asud machiegni. Asud machiegni mondo ikaw lweta. Agoyo kamano. Amin. Nafuani wuoyi matin. Hallelujah. Oganda duto u bende owach ni mondo afuanu. Amen. Mano fwayo moa kocha Charles Alaro mako kudo oneno ni an ka owacho ni mondo afwa. Ba. Amen. Dang' awach nang'o ma dang' awachie sani? Amen. Anyalo wacho ni Nyasaye mondo ogwedhu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Awinjo kodendo babana. Eh. Oneno babani. Eh, baba. Amen, Wago amen, Nyasaye amen. erokamano. Kabisa, Eh. kabisa. Amen. Abito nyaoyo. Amen. Erokamano Nyasaye kuom kelonwa wach maber. Ah, ka bende iwuok mana Bondo kata Ruma kata Asembo kama iwuokeno. Nyasaye ori kod wach maber kendo wago erokamano mathoth ahinya. Nyasaye mondo obed atiyo kodi kimedo lando wachne maber. Imosno imosno jokono be ahinya. Amen. Imosno jokono be ahinya. Akia ni sechegi be inya nyisowa ka koro wanyalo yudi kopo ni nitie joma joneno madamanyi Eh. ginya yudi nade kasto inya mosonwa ji adek Amen. kwatieka tieka. Erokamano. Amen. Dang' akaw thuolo mondo awach ni kin mondo iyuda, ibiro yuda kod namba simo mara ma en 0705 418708. Awacho gi kisungu. Ya. Iwacho gi kisungu. Aluwe gi Te, dholuo. inya nuo gi dholuo to iluwo magi mos. Amen. Idhi mamos. 0 7 0 5 4 1 8 0 7 8. Amen. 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 Adwa mondo aor mos. Omiya matin to wakaw kaka en no. Abiro kawo thuolo mondo amos anyuolana Maruma, kanisa Maruma kaachiel nyaka tieng'o, oganda duto manitie iye, kata ok akwanou duto to kawuru kanyo namba achiel. Wiya ok bi wil gi kachuoga momiyo abedo mama. Amen. Dala ma Koluoch Kangolo, amosou duto te jomhola, kendo Nyasaye mondo ogwedhu. Wiya ok bi wil gi kama adakie, dala Bondo. Achako kod Jokopondo kod kanisa duto ma wantiere go e riwruok mar Pastors Fellowship ma Bondo. Nyasaye mondo ogwedhu duto. Amen. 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 Akaw thuolo mondo ubende amosu. Kabisa warwako. Erokamano. Warwako. Erokamano ahinya jatich Nyasaye. Amen. Aparo ni kama wachope no jilo, wachalo jogo ma bende wasetieko kae kod jatich Nyasaye kendo erokamano mathoth ahinya. Kidieny ma bende wadhiye, wabiro bedo kanyo kod band ma bende iluongo ni Blessed AIC Band. Dhi bedo maliet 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 ka waduogo bang' dakika matin. Kod wach wuod Karu. Yani kwe. Kwe. Amina. Gimoro maya kwe. Hapa ni Nyasaye osepudho Idag. sani. Nyasaye Amina. osepudho. Hallelujah. Amina. Kete ka. Amen. Teko madigo